Happy Labor Day Nyakaramogi Ajwang kamora mora maintiere erokamana inya kuom yiero TV mar Ramogi eneno weche manyien mag migago mwaiko ni odiochieng' makawuono mainchieng' tarik 1 dwe mar 5 higa mar 2025 odiochieng' mabende piny Kenya hingo igni 60 mano mar Labor Day nyasi manotelne kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mopogore opogore e alap ma Uhuru Gardens bore Nairobi kae weche mopogore opogore owachi e kinde nyasi makamano ka jatend piny Kenya William Ruto singo ni ibo bed ka iduoko piny usuru ma ichoko e pacho kae mar mondo mi jopinya oyudane fuongruok moro matina bende wach ni ok ber mar mondo mi jotije otigo de yo ma ok ni kare ahinya to e kuonde mopogore opogore magitie e pacho kae kata kamano kamoro mora ma intiere Nyakaramogi Ajwang ageno ni odiochieng' makawuono dhini e yo makare kata inyalo ng'isa ni Labor Day makawuono in idhiale e yo machalo nade ahinya kaka jatich matiyo e kambi kata e kembe mopogore opogore pacho kae Nyakaramogi Ajwang waiko ni mathoth to mokwongo magi thuond weche mawamiyo pek Obila uchako nonro ka familia jotelo kod oganda jokasipul yuago jaod bura Charles Ong'ondo Were manyonegi gi magina Jatend Kenya William Ruto otelo e nyasi mar Labor Day ka usingo ni chiko omenda mahiga ni dhi fuong'o ngima ne jotich Migao mar somo osingo ni skunde dhi chako yudo omenda mag somo mapiyo kaka nyalore. Nyakaramogi Ajwang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni yie mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar weche manyiena mag migago nyinga Joyce Oduor par ni nyalo tudri koda kokale namba mar ote machuok 236600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni Jatend piny Kenya William Ruto onyiso jogo mandiko ji e tich mapok oketo e tim chik mar medo osara gi atamalo 6 mane olandi e higa mokalo mondo otim kamano mapiyo. E nyasi mar Labor Day ma obagi e alap ma Uhuru Gardens Nairobi, Ruto golo chik ka owacho ni nyaka to jotich misingo margi kaka ne osingnegi ma onge badhruok. Bende opuoyo yo ma wang' ni sirikal oduogo godo paro mar chik mar omenda mahigani. In 2023, we operationalized the law mandating a savings contribution of 6% by both employee and employer. And the result has been remarkable and impressive. In just 2 years, we have mobilized 280 billion in national savings, nearly equal to what we saved over 6 decades. By end of this year, we will have doubled that 60-year figure. And by 2027, we project to have raised close to $1 trillion in domestic savings. In 2.5 years, we have managed to overtake Angola, we have managed to overtake Ethiopia. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. In fact, it is the largest economy in East and Central Africa. Jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli oseyo kang' mar deko keto e tim nyongesa mane osingne jotije. Oseyo jogo mandiko oganda e tich ka odwaro mar mondo mi ne ni nyongesa no oketie tim. Weche go kata kamano osir gi jatend piny ma ogolo chik mar neno ni jotich oyudo nyongesa. I'm appealing to Kenyans, Your Excellency. We must love this country. We have no any other country. If this country went down to dogs, we have no any exit route. Kenyans are watching their television. They should look what is happening in Bukavu, in what is happening in Goma. Pali mtu anatoka na watoto na kondoo, wanafika kwa njia wana abandon kondoo, anarudi kwa watoto yake na wajafika pahali wanaenda. This is not the route we want to take. But Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated. With a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In the UK, it is regulated.
In US it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. Ten migao mar jotije piny owacho pacho ka yango ni sirikal osemanyo thuolo mag tije maromo 500 e pinje maoko. Mutua ojiwo rowere mondo owek winjo weche mafuong'ore ewi tije makamago, koyango ni chenro mag ndikruoge ne tije makamago dhi nyime. Mutua bende oyango ni achudhe ema osebedo ka ketho nying sirikal ewi tije makamago. We are embarking on various areas of providing employment to our people. One, we anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. We have started dismantling cartels who had controlled this space for years, and we will continue to do so despite their theatrics. Your Excellency, there are a few challenges impeding progress of the programs. For example, we have cartels and rogue agencies that are taking advantage of vulnerable Kenyans. We have fake news on low labor mobility pathways being used to either mislead our youth or try to discourage them, and we are dealing with them. Your Excellency, workers are not slaves. They are workers and must be treated with respect. Recognition of their human dignity is a right and must be safeguarded at all times. Workers must be paid rightful legal wages, including overtime, and treated fairly without discrimination, and they should also enjoy decent work conditions. Workers in turn also need to be obedient, faithful, and dedicated to their employers, because it is a relationship. Nyakora Mugejuang ka waketo tenge weche motudore kod odiochieng' makawuono mar Labor Day weche mamoko. Eni jotelo mopogore opogore dhi nyime kod yuago jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mane janjore moro ochielo gi magina kendo nindo e bade odhiambo manyoro e wang' apaya mangong' e buore Nairobi ka giloso e od thieth ma Nairobi Hospital kod od kano ringre jomotho Mali. Jotelogo ne okwayo bila mondo tim nonro mapiyo kendo yango jonjore mane okawo ngima Ong'ondo Were. Jaod bura ma Kabondo Kasipul Eve Obara ne owacho ni Ong'ondo Were osebedo jatelo ma ochiwore ne tije kendo jago mane olal kod ngimane nyaka kawnegi okang' magera. Obara lieko ni joma ne onego Ong'ondo Were ong'ere kendo nyaka makgi. We were with him today in Parliament, as she said, the whole afternoon, and he left. We were just with him in Parliament a few minutes ago, and shortly after that we got word that he had been shot dead. I'm not going to say much. Give a chance to the minority leader and then the governor, and then we'll also give the PS. Thank you. We were with him today in Parliament, as she said, the whole afternoon, and he left, I think, barely 30 minutes before he met his death. So we would like to ask the police to investigate this matter thoroughly and share with Kenyans as fast as possible what happened to our colleague. A great son of our soil. A great son of our soil has been murdered this evening. Ong'ondo Were was a stout politician, one who would never miss sessions of parliament. It is not in darkness that Ong'ondo Were had had his life threatened, a matter which he had already reported to the DCI. And I want to say this with my eyes strictly on the cameras, that the perpetrator of this particular murder is known. And there is a way of violence that is creeping up in Homa Bay politics that must be tamed by law enforcement authorities. I cannot even imagine this kind of thing really happen. On behalf of Rachuanyo as a whole, Rachuanyo, the 4 sub-counties, let me
send my condolences to the family. Apisas mag Okwach Kich osechako timo nonro ewi nek mar jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondowere manyo go lisasi e bore Nairobi. Jotim nonro olimo kar masirano mar manyo neno manyalo bedo kendo manyalo konyo e fwenyo jogo manyo timo nek makamano. Ginono bende picha mag wang' dede kata CCTV manyalo bedo gi nonro matut mar kaka nyo masirano otimore kendo menyo neno mamoko. Jogo manyo nego jaod burano nyotiyo gi pikipiki kendo ma oringo. Kwa hiyo sekta hadi za hizi waremu wanamuona unayeyuka tu. Nyakwara Mogejwang' en gino malit ahinya kendo wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod leta ne familia mano mar Charles Ong'ondowere mano negi odiochieng' manyoro bore Nairobi ka. Bende wabobedo ka watudore kod jafwambo marwa Eric Owenga manitiere mano e par mosenindo Charles Ong'ondowere mayudore Karen bore Nairobi ka kama jotelo mopogore opogore mano moriwo nyaka governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga brobedo ka chopo kanyo mano mar kuyo kod familia mar mosenindo Charles Ong'ondowere. Ote mag kuyo kachiel kod lit bende odhi ne jo Kasipul duto kuom tho mano mar jaod bura margi. Kodhi wechego mag somo, en ni piny owacho kokalo migawo mar somo osingo ni skunde mag piny owacho dhi chako yudo omenda mag somo mapiyo kaka nyalore. Ma oyanga kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba. Bende ogolo siem ne jopuonja makawo omenda mathoth kuom jonyuol. Jafwambo marwa Otieno Daniel nigi ler. Koloso gi jofwamb weche magawa ma Lake Naivasha e kinde romo mar twak ewi lai manyien mar somo mano CBE, jatend migawo mar somo Migos Ogamba osingo ni skunde mag piny owacho biro yudo omenda mag tayo chenro mag somo mapiyo kaka nyalore. Oyango ni gini e lalruok gi migawo mar omenda mar neno omenda mag somo maromo bilion 21 ochwal ne skunde. Yeah, we're working with the Treasury, as I indicated, every single day. In fact, even today, our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released. And it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays. But we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. And we'll be able to inform you once that is done. It'll be about 21 billion. Yeah, it should be about 21 billion, so we are working on that. Ogamba bende otiyo gi thuolono mar chiwo siem mager ne jopuonj madongo mag sikunde machoko omenda kuom jonyuol ataro mar chik. Olaro ni kata obedo ni omendago seche moko deko kowuok kuom piny owacho pod gibiro mana chiwo omendago e gikone. Thing is that one that ensure that in the areas of your inspection there are no institutions that are charging illegal levies, and if we find that that is being done, then we take administrative action against those particular officers. So they are not supposed to levy any illegal levies, because even when the capitation delays, the government will eventually release that capitation, and when that is done, then what happens to the legal levies that they had levied? So korka kore jagoro mongirore migawo mar somo Julius Bitok oye nitiere fuok ahinya ewi omenda ma ichwalo ne sikunde ka koro dwaro nitiere mondo mi orang matut midhiero makamano. The other major issue which the Honorable Minister has been very handy, and I told the team to organize, is on names. There's a very serious data gap. There's a very serious gap on issues data in the ministry, and we are working very hard. We are going to upgrade or engineer names to create chemists. Giwacho magi mane seche machuok tok riwruok mar jopuonj madongo mag sekondar Kesha chiwo siem ni chenro mag somo nyalo biro rochore kalore gi nok mar omenda mag somo. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Wadoke weche motudore kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondowere kama jotelo mag siasa
Ochopo e par mosenindo jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were mani Karen e bore Nairobi mar kuyo kanyakla gi familia mare bang' kanyo nege. Jotelogo ka otelnegi gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jod bura Buora ochopo e kuyo no. Adono tudre achiel kachiel kod jafombo marwa Eriko Wenga ka entiere Karen. Eriko Wenga, iriyo nade ka entiere Karen odiochieng' ma kawuono. Inyalo mana nyisowa ni chal nitiere nade gi sani to gin jotelo mage mosechopo e par mosenindo Ong'ondo Were manonegi odiochieng' manyoro. Owenga. Awinji malera hinya kini studio kanyo kendo mana kwacho na abiru na chiel kachiel ka oke par mheshimiwa Charles Ong'ondo Were ma Karen kendo gesani e pare ka ama Karen ka anyuola osiepe kod wede chopo ka ama kuyo kod familia mare kalore kod tomare otino makanyo manyoro e alap ma kata e apaya Mangong Road e roundabout ma City Muchari to kapo kadhi mabor nyakora mugi kae mana ka kiwinjo no jotelo buora no yoro ka mar kuyo kod anyuola mar mosenindo migosi jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were an ka kod jako mar duond bura mar ODM ma bende en governor ma Homa Bay Mikai Gladys Wanga manyapi monto kaka governor ma Homa Bay ka chiel kod apisa maduong' mar ODM chopo margi ma kawuono ka nyiso nang'o bang' lal mar migosi Charles Ong'ondo. Erokamano Eric, wan gi kuyo mang'eny mokwongo kaka jopati mar ODM motelnwa gi Raila Amolo Odinga ma benye wan go nyoro godhiambo e osiptal. Wan gi kuyo mang'eny kaka jo Homa Bay ma Charles Ong'ondo Were ne wuodwa motegno kendo marandek. Wan gi kuyo mang'eny kaka Kasipul kama nyo rito koro nyo chopo higni 7 korito to kopogore gi higni 7 manorite osewuotho gi jo Kasipul higni mang'eny. Wuoyi mowito ma iluongo ni Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were en wuoyi motegno majaratiro majachama mabe ok jam riambo be ok jam mibadhi gimong'isi no en kaka owacho ni go e kaka en. An kaka Gladys Wanga governor ma Homa Bay awito siepna, awito jakora, awito jambakana, awito ng'ama wariego siasa. Atimo mos ahinya ne family mare gi jo Kasipul. Wantie ka mondo wago mos ne family kendo wantie ka mondo wane ni chenro mar kowo gai ma milambo wuono jakowaro. Koweyo kwa bali migawo mare chakwe mondo timo nonro yo makare mar nyenya adiera kalore kod tho mar jaod bura ma Kasipul. Duond bura mar ODM oito jatelo machalo nade koka kodi. Ng'eny jotelo matek ne ODM ere wito ng'ama chalo nade. Owito jatelo malich. Jatelo mong'e ni loyalty en ang'o. Sa Charles ok bar kuom gima pati dwaro. Kosewinjo na gombo nyalego dwa kama to wacho ni mane kaka ruoth dwaro e kako rie. Branch mare mar pati ma Kasipul orieyo motegno kendo nokonego ngima ne ng'adre yo manong'adore gono. Onge gima dimi ng'ato ka ngima wadgi kato bed kom kaw kom we wadu kato bed ang'o kaw gimoro amora midwaro kaw kata mwandu tiwene ng'ato ngima ne orit nyithinde gi family nikech ngima ok rum gi siasa kata ka siasa onge to ji odak ji chiemo ji rito nyithindgi koro wawuoyo gi lit mang'eny nikech chunywa lit kendo wan gi gombo ni okwach kich nikech wachni Were osewache di mang'eny ngimana ni kamarach osendiko barupe kowacho ni ngimane ni kamarach osewuoyo e podium videos osegol ka Were wacho ni ng'ato lawe dwani mondo tiek ngimane kendo nopimo kata kaka jogo ne pimo wachno. Wadwani mondo kwach kich kik dhi mabor ging'eyo kendo nikech osetimo ripode gi mang'eny gikel ng'amo nego Were mondo wane ni justice otimore. Erokamano wan kaka jaod bura bende ma Homa Bay Town mano migosi Peter Opondo Kaluma ang'eyo ni usobedo kutiyo kode od bura ma kawuono ni kaka jatelo machiegni kode ahinya kendo moko kod kaunti achiel. Nyiswan to ere kaka thoni iyude to ere nyiso nang'o? Jogo maewa wi malich ahinya pok owachi to Were e kinde ni ne en secretary general kata jagoro mar chama mar ODM e Homa Bay County. Yiero mane wadhi mbele ni ne en achiel kuom jogo mane dwaro mondo benwa jakom. An anyalo wacho gi chuny mayot ni nang'eyo ni ka ne en interested to ne wadhi kete jakom. And en gima ne wasechako kuothe
Koro wawito ng'at ma ne ong'eyo tie loyalty. Were okipog gi gima babo wacho, Ong'ondo were okipog gi gima chama dwaro. And seche moko ne keto dwa chenjo kata na brand mar party. Tinde kanodhi kuonde moko to koni ODM tuko tayari bor ne jaluo. Okoni ODM tuko tayari duoka uru ni polo. Koro jigona polo. Wawito wuodwa mane ratega ahinya. Bunge kama wuoke ne en jalup jakom mar committee mochung' ne national cohesion and equality. Matiende ng'ama ng'iyo ni bendo oganda te to gi resources mag piny bendo poge yo maber e piny ka gin tije sirikal bendo pog te. So kata na moko mineno ne wayudo gweng'wa sirikal masani ni duond were nitie mang'eny. Koro wawito ng'ama duong' ahinya od bura ne en jalup committee mawachono, bende ne en koro mjumbe tam mar 2. Nyocha en gi kare mobede, ong'ama ok miss bunge kata dichiel. Emomiyo antie ka ewi speaker ma National Assembly, Dr. Moses Wetangula okoni atel ne team mag wachumbe maloso chenro mar kopo mare. Gima dwa wacho kaka ng'ama okil kendo ng'ama wuoyo on behalf of the speaker, ni speaker osewacho kendo anuoyo ni yo mano nego go were. Okay, na ina yo monengo nego jatelo ka wan piny ma serious about security mar oganda dier. Though roundabout madhi city mochari sa achiel gi nus kacha traffic joma dhi Kibira, joma dhi Lang'ata, joma dhi Kilimani, joma chiedho gi tiegi ng'eny, geche ng'eny. Kanyo bende kamidhi migoye mjumbe kama dheni wuok. Omiwako ni okwach kich nyaka ng'i piyo kendo tim nonro piyo kendo duog mondo ginyiswa nang'o monego jakachien. Ng'o monego jakachien onege nang'o. So thagwa kabisa. So kaka joma be wawito wuoyi, kaka jo Kenya wawito wuoyi, kaka bunge wawito ng'ama ne thuon mane rito ni party dwa nang'o. To go ombulu kata wuoyo koluwore kaka party. Ndo wawito ng'ama ne osa critical artillery in machinery marwa kaka joge baba e bunge kacha. Mar Nyasaye mi jodala ne chir. To mara yuage ni jok manego ji oyumagi. Kigibed gi pare ni nyithi jok maginego go gi family mag-gi. To giwe nang'o. Thiwere yua kuma kama lich kabisa. Mondo were koro dunka. Konyi gang'o. O gimi dwaro no ikaw ti iwe wuod were. So nyaka wang'e gimo nego wuod were. Wabiro loso chenro ne to kaka joma be wan gi lit mang'eny. Koro neno kaki ikoche kachien. Wan kakod Senator Beatrice Ogola. Wawacho ni jako waro ni. Mano lalo ngimane odhiambo ni. Were kong'ondo ni. No konengo tho mothoeni. Wanyiso oganda waduto ni tho were ok en lal ne joka Sipul kende, ok en lal ne joma Bei kende, ok en lal ne jo Kenya kende, to tho ng'ondo ni jako waro en lal ne party. Mana kaka jowete osewacho, ong'ondo nyo ng'ama ngimane e parliament, omako senate, omako National Assembly, en osiep gi ji duto te. To wawacho ne ji duto te ni onge gimomiyo ng'ato di lal ngimane e yo moro amora, kata obed mana siasa, kata obed mohala, kata obed mana yo mane. Jothurwa mondo ng'e ni magi gik mabiro to kalo. To ngima to dong' kendo kiny ichaki bedo gi jowadu. To wadwa ni wanyis jothurwa ni kata gik munyalo laro gi ng'ato no, kawuono un konchiel, odiochieng' machielo in komachielo. Ng'ama samoro iketho ngimane ni e ng'ama chieng' moro no geri chieng' machielo. Ong'ondo were en rwath, oluongo an minwa. Ong'ondo en a team player, oriwo ji e party. Ka wach gimoro to Ong'ondo time kaka idwaro to kendo dwano watime waduto te. Mugik wan kakod jarura ma Lego Songa migosi Samuel Atandi to pimnwa manan to ere kaka ning'eyo migosi Ong'ondo to walala ng'ama chalo nade. Were ni wang'ere go itama mokwongo 2017 ko yierwa. Wabedo kod osiep kendo en MP moselima e dalana tabaselima e dalane. En wan kode wat nikech chiege maduong' monyuolo ne wuote gi en Lego Songa kucha. Koro were en ng'ama wan go very very close. To were ma wabedo kode mogik ne wadhi liel mar jaod ker machon Koyo Pien. Koro tich ariyo ne waromo gi were od bura, wago mbaka opimo kaka siasa nobet kocha. To nyoro were manya. To nyoyudo ka dich nyan gi weche buche mang'eny manyantie manyokwa go mbaka gi were. To were en tho ma lich nikech yo ma otime en yo tho mopang
onge answer mora mora. En thomo pang kendo joma nyo nego were nyen gima joma nyo segoro ni gidhi yude kendo gidhi tieke. Wadwa ni mondo otim investigation mapiyo makare mondo wayud nto en ng'ano manyo pango kao ngima were. Ka en wach siasa wadwa ni wakwar jo siasa wa ni ofise mag siasa ma wantie gi ok wan kuro permanent. Wan mana kuro 5 years. Ka bang 5 years idhi yier. Inyalo rito mondo oyier 5 years tika office. To kone gi kao ngima nyawadu imiyo family mare tabo nikech idwaro kom mobetie no. Ka en tho mar siasa wakwayo ni mondo jo siasa beduru mos mogik siasa mar lweny matimore Thurwa. Kidhi Siaya, kidhi Homa Bay, kidhi Migori, jigore. Jo siasa machon nok gore. Kendo ne gichungi podium achiel to giwacho siasa gi ng'ato wacho to gidhi kuma gidhie. To sani jigore siasa iliete. Wadwa ni wakwer jo Thurwa ni telo ken gima ng'ato nyaka donjie by force. Ka ng'ato nitie we ng'ano bet kanyo kowuok ibi kaw bang'e. To siasa mar lweny wadwa ni mondo wakondem siasa mar lweny Thurwa. Erokamano. Erokamano Nyakwaramogi, mana kaka iwinjo no kuom jotelo mana oyuoro e pare migosi Charles Ong'ondo Were ma Karen ka kendo gichopo mar kuyo kode mak mana ni kaka iwinjo no penjo buora wuok ahinya kalore kod kaka nyo jatelo no to ngimane ka gisundo motegno adiera mondo ng'ere keche malingling mane wayudo en odiochieng' manyoro kapok nyo jatelo no okeod bura mamalo ka odhi kumanyo riko yudre no ne oriko wilo gare mar manyo tiyo odiochieng' to kawo gare machielo. Koro gichich ni nitie fuok mang'eny kalore kod kaka nyo jatelo ne kata makmana ni mago duto te to wayo ni bad migawo mar arita magie sani natuda kod moko macho ni gidhi nyime kod timo nonro margi kendo gin kod geno ni adiera bro nyenyre lela kalore kod tho mar jatelo ni. Gie sani wan ka kendo mokwongo gokinyi ne osakalo e kar kano ringreji ma Lee Funeral kuma gie sani okane jatelo no kendo wabro do kuro kechi gi mwang'eyo ni pod ne tie chenro madhi nyime ahinya mar bero mar ng'iyo kaka ne magino donjo kume kaka nyo hinyre mondo ogol report bang'e. Makmana ni gie sani kaka neno dalane ka chenro osayik makare chenro ipango welo pod donjo ka kendo pod wageno ni welo buora mabiro chopo ka machung' ka achiel kod golo ote magi makuyo ne anyuola migosi Charles Ong'ondo Were mano jarura makase Paul biro chopo ka kaka mano Nyakwaramogi yena adoki studio makmana ka nitie pinje machielo. Erokamano ahinya Eric Owenga ka intiere par mosenindo Ong'ondo Were mano ma Karen bore Nairobi ka winjo kanyo kaka jotelo giloso ka gintiere kod lit kachiel kod kuyo e chunygi kendo wageno ni bad migawo mar obila kachiel kod mano mang'weyo maleng'leng kod okwach kich bro bedo ka timo nonro mapiyo mar mondo mi omaka jonjore kata jomaundu makono ne onego kendo ong'ado apoya nono ngima jaod bura makase Paul mano Charles Ong'ondo Were. Med mana bedo kono kalore ni wang'eyo ni weche matut wabobedo ka wayudo e weche manyien mamoko mag odiochieng' makawuono. Nyakwaramogi Ajwang' mana kaka iwinjo kanyo jotelo mopogore opogore gintiere kod lit e chunygi kaluwore kod tho mano mar Ong'ondo Were. Asomane moko kuom ote ma bende uchwalonwa achiel kachiel kokalo e Facebook kacha kama wantiere live. Evans Arogo wachona kaw thuloni kaka jakasipula mar oro otena mar lit ne jodala anyuola kod jokasipul wetena kuom tho ma coach mar Honorable Charles Ong'ondo Were. Mad Nyasaye ket chunye kama okwe. Ka bende odhi mbele kowacho kae kama okwe kendo ochiw hocho ne wede osiepe kod supporters mag Pendra Wuonoja Ogai Mamilambo. Rest in peace my area MP mano my area member of parliament, we will miss you. Mano ote mar Evans Arogo. Ote mathoth kae bende Rafiki Woodley Gala Kabiere bende wachono ni Ramogi TV eyo makare ka bende Awiko Wiki bende wachono ni eyo makare. Eric Jaseme wachoni so sad, rest in peace. Lewis Wood Border bende wacho kae ni lit to lit kuom wito jatelo matiyo. Nyakwaramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo koda e kinde madhi mbele kod weche manyien mag migago. Akaw mana yweyo madundo kaduogo tadhi mbele kik idhi mabor. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun.
This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but hatuko expect iende hivyo tutumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Chenro mag Kenya osechan. Mari bendo osechan. Congratulations. Congratulations to you too. Manat. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo e weche manyien mag migago. Gavana mar kaunti ma Migori Dr. Ochilo Ayako oyango limbe mar ndalo adek ma jatend piny William Ruto e kaunti ma Migori tok romo kode e kar jot mare kanyakla kod jotelo mamoko ma Migori. Kaka jafwambo marwa Otieno Daniel lero, jatend piny biro chako limbe ne Jumapil jumani kendo tieke tarik 6 ka igeno ni odhi yawa yanga chenro mag dongruok. Gavana ma Migori Ochilo Ayako ma oten kod jotelo mamoko moko e kaunti no oromo gi jatend piny William Ruto odiechieng' ma kawuono e kar jot mare ma Nairobi ewi limbe jatend piny e kaunti no. Ka oloso gi jofwambo e apise boma Nairobi, jatelo yango ni limbe mar ndalo adek mar jatend piny e kaunti ma Migori biro chakre tarik 4 dwe mar 5 higani nyaka tarik 6 dwe mar 5. Oyango ni jatend piny William Ruto biro yawo chenro mopogore opogore mag dongruoge e sub-counties duto 8 manie kaunti no kamoting'o Suna West, Keancha, Rongo, Awendo, North Sakwa, Uriri. Ka tarik 6 to biro tieko gi Kuria kama obiro yawe ayanga paw ndeke malechota. Wayudo kinde ma an kaka gavana ma Migori kaluwore gi mbaka mane wasego gi president mar Kenya jumbe 2 kata 3 mokadho ma nalime e puothe ma Kilgoris ka nadhi kwaye ni mondo yie jotelo ma oyier to gi mogwel madongo ma Migori County olime State House. Kano yie ne wadhi e State House ma walime mochako singonwa ni obro timonwa limbe tarik 4 gi tarik 5 e Migori County. Koro ne wago kode mbaka motegno tache ke arange aneno ka orwako mbaka mane wago kode gi jotelo te. Ayako bende otiyo gi thuolono mar chiwo siem ne moko kuom jotelo mawuok e kaunti no
mondo mi kik nyis kido mar ywaruok e kinde limbe jatend piny, kojiwogi mondo ginyis kido mar riwruok mar jopiny ma Migori. Akwayo jotelo wetewa ni mondo nikech dhial ma jopiny omiyowa ng'ato ka ng'ato ka ne iye kata president ma Kenya, ywaruok moro e kindwa waket tenge, wach moro manyalo chwanyowa waket tenge, wan bende waduok ne jopiny erokamano mondo wadhial odiechienge gima president biro obedo odiechieng' ma waduto watiyo ne jopiny ka waluorore, ka waherore, ka wanywako tich. Mafwere moro ka nitiere kochuno ni nyaka chieng' moro ibed kode, tirito odiechieng' mari moro ma in emiloso gi jochiende machandi, idhi tim kumoro to kik iketh ne jo Migori. Ka bende owacho ni jopiny e kaunti ma Migori osiro sirkand Manywanda kojiwogi mondo mi giwuog oko ka rombgi mondo girwak jatend piny gi sironyo. Adwaro duoko ne president erokamano to maduong'. Adwa kwayo jopiny ni wawuog te kamiand yaka wino mondo warwak president ma Kenya. Wan jo Kenya machulo osuru, wan jo Kenya manigi geno kendo mago ombulu. Ma e president wa ma wamiyo kinde mondo bed president kendo ti gi pesa wa. Otino Daniel Ouma, Ramogi TV. Elwasi mar kwedo sigana manyocha onyis kod wang' jowi mar BBC kotenore kod nek rowere e monj mar od bura dwe mar 6 higa ma okalo. Riwruok mar oganda makelo kanyakla riwruoge ma ok mag piny mag sirikal Multi-Sectoral Forum for CSO owuok oko e golo pachgi. Riwruogno wacho ni sigana no ne otenore konchiel ka giyiero mana kuonde manyiso lit. Bende gimedo ni ne ok girango chal mar arita kwe, lwasi mar siasa kod historia mapachuka. In as much as the story was told, there was also need for it to be packaged in a way that it could come out non-biased, because at this point it looks like it biased to only one side. We are talking about context, contextualizing what actually happened. And we believe BBC has got the resources, the ability, and the capability to drive and really do a proper investigation and put everything into context. This statement seeks to provide the public and the international community with a balanced, factual, and contextualized perspective to correct misrepresentations and to reaffirm Kenya's commitment to constitutional governance, human rights, and responsible civic engagement. The documentary engages in a biased storytelling through omission of official dispersal orders and government appeals for calm, overemphasis on emotional testimonies without counterbalancing narratives, dramatic editing using slow motion, somber music, and inflammatory language like massacre and bloodbath. Extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apinyni kaluwore gi mwaseneno kuom. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Gluot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV.
unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Wuok tich mabiro. Sigana manyien chako. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. E weche mag tuke en ni timb adhula mar Barcelona ne oniano nyadiriyo kendo wuok